Kaunti ma Kajiado ng'anyo mamuol ka ginyiso mirima kaachiel gi sirkand kaunti no chako pi ma gitiyo godo bang' loyo loso dundu kod mita mag pi e gwengego. Gikwedo okang' ma kamano ka giwacho ni gisebedo ka gitiyo gi pi e ewni ma kanyo ma onge chudo moro amora kuom thuolo malach. Jodak go koro dwaro mondo sirkand kaunti no oket okenge makare kaka kunyo kisima mabiro konyo gi yudo pi ma gitiyo godo kod mago mag jamni. Maji yetu tunayoitumia inatoka mlima wa Maparasha. Sisi kama wamama tunakataa. Kuna wenye wamekuja kunyemelea maji yetu, wanaweka titi, tumekataa. Kama wamama tunaumia migongo, hatuna punda zetu zimekufa kwa kiangazi. Kuna sehemu moja chemchemi ambayo inatoa maji enye inalisha maelfu hawa ya hawa watu wakaaji wa Maparasha, na tukapata kwamba kuna wengine wanataka kunyemelea hiyo maji kuidivert kupeleka sehemu zingine, na tunasema hawa wananchi wanatoka kilomita kama 20 15 ati ndio wafikie pale chemchemi source. Ukiangalia kuna shida mingi sana ya maji, hakuna mvua, hakuna silanga hata moja serikali maji kwa sababu kama ingekuwa na ya kulipa hata sisi kwamba mama wetu atakulipa credit ya simu shida. Ukikuwa